Chielo konge weche mago mag siasa ni Mcas ma Kisumu koro ng'ado gi duol achiel mar biro siro okil Ojienda e dhi laro kom mar seneta. Mcas koko tane kanyo kod Seth Kanga mar Market Milimani Ward kod Roy Samo mar Kajulu olero ne gisiro lek mar Ojienda kochopo e yiero ma dwe mar 8 higani. Gimedo ni gidhi sero ombulu e kor gwenge nyaka obedi komno kaluwore kanyo kod mbi ma entiere godo kaachiel kod rieko mathoth ahinya mar neno ni koro okawo komno e yo makare. To sechego bende kano loso ewi wach makamano Ojienda wuon owacho ni orwako lwedo sirno ma bende osingo mar biro medo tiyo machiegni to kod jotelo mamoko mondo mi koro omanyane ne ombulu kata konye manyo ombulu e seche ma ji koro ochomo yiero maduong'. Kawuono Oyudo privilege mar ado gi the aspiring senator ma Kisumu County Professor Ojienda mondo onyiswa agenda ma en go ne jo Kisumu. Sebedo korado kod mopogore kawuono koro luongo MCS tema Kisumu 48 mondo nyisgi agenda mare mondo wuotho e Kisumu County. Ada wacho ne wayalo maber kendo wuoyo maber kendo most of us are convinced ne Professor Ojienda ema nyalo bedo the best senator mar Kisumu County. Wawinjo agenda mare kaka owacho gimo dhi timo and wan koro wuoyo kodwa kaka jokura. Osomonwa pache mondo go machiemo ni kako wacho no bende nitie ber mwanene gik mowacho. Andamora ahinya nikech aneno ko elewa weche mag Senate, especially as the oversight mar counties. Kendo en wach maber ahinya. Omiyo an kaka member of county assembly wago kode mbaka kendo an gima ne chanda mapenjo en ni ere kaka Senate nyalo konyo assemblies mondo assembly otim tije without looking back. Wago erokamano nikech nyaka oluongwa mondo nyiswa pache ni to ang'o ma otimo. Sani ji nie papoko. Gimwangisoga ji pile ni kidwa chung' to dhi wuo gi jopiny. Ng'is jopiny gimidwa timo. Kaber ne jopiny to giyieri. Warita joma biro. Ane Senate ka Ojienda nie moseluonga moseuso na polisi mare. Nyocha nasego erokamano ma wacho ni nosekwaya kora. Ma wacho ni an kuchano abro miye. Ladies and gentlemen, I believe I'm the best qualified to defend the interests of Raila Amolo Odinga. When push comes to shove in the Senate, it has always been Senior Counsel James Orengo who has often defended Baba in Senate. When it goes to Siaya, ladies and gentlemen, as governor, what will happen to representation for this region? Think again. And when you stop thinking, please vote for me. I ask for your individual votes first, then the votes of your friends, the votes of your families, and the votes of the members of your ward. Aseyudo thuolo mawuoyo sama nomiji thuolo mar wuoyo ma wacho kendo nyiso seneta ni ji mang'eny ochung' dwaro komni to dwaher ng'eyo achiel kata ariyo kuom gigo mogombo timo ka en seneta nikech nitie weche mang'eny machando. Achiel kuom wach maduong' ma yapenje kendo pod anyalo wacho ne jopiny en ni seche moko ok walu chike kata ma wakadho kaka wan bende assembly kantie chike mosekadho iluongo ni gin acts of parliament marwa kata assembly, but iyudo ka executive ok ti kodgi. Koro en kaka senator kapono bedo kata ng'at machielo ere kaka odhi konyowa mondo wachwa ma wakadho chike go nyaka ti kaka okadhgi. Kawuono ne wan gi romo gi members of county assembly matiyo sani. Koro waromo wawacho weche mang'eny mar tiyo kanyachiel kamanyo kura mar Senate mondo wamakre lwedo e tich kendo wang'iyo weche mang'eny kaka tich dhi bet e 35 wards mag county kendo kaka koseyiera bedo senator wanyalo konyore wanyamakore lwedo kuom achiel weche mag loso chike makonyo Kisumu County, mar ariyo weche mag development, mar adek weche mar konyo county kendo kaka inyalo ket weche bedo maber mondo tij county odhi mbele mondo kony wananchi. Magi weche mowacho ko. Jood bura biro romogo
Jod bura bro romogo, council national bro romogo, mine bro romogo, jopuonj ba bro romogo. Nikech aromo gi sectors mopogore opogore. Nikech gima wang'iyo ni to jomage manyalo wuok gi jokura. E kaka wang'iyo ka wadhi mbele yiero ma marika ni.